Kawadhi nyime ni jodak e gweng' ma Kakrawe sub-county ma Suna East dwaro mondo gernegi tesend obila e gwengego kaachiel gi tieko math mar kong'o mar Chang'a kod Nyasore ma giwacho ni ema osejimbo rochruok mar arita kwe e alworano. Jafwambo marwa ma Migori George Juma nigi ler mathoth. Tong'o, kuo, madho kong'o kon gi kon, waol. Ka ochakre dwe mar 12 mar higa mag 2024 nyaka sani, jodak e gwenge ma Kakrawe e location ma Suna North e sub-county ma Suna East pok obedo kod kwe kaluwore kod kweth mar jonjore ma osebedo ka koro monjogi. Malo ji 18 osidho hinyruok e gwenge ma Kakrawe bang' ne monj kod kweth mag jonjore ma onore e gwengego. Inyal bedo ni gwengi bende koro chako ketni e curfew. Ok inyal wuok oko to curfew ketni mana gi japiny mok kata sirikal. Kendo waneno jogo gi wang'wa. Gina nyithindo to tabia man gin go ni girwako mask. Ka giserwako mask to gibiro gi ataku. Ka ji oyuoro to seche ma ji yuoro cha gine ma gigowi. Achiel kuom jolup ruoth gwenge ma Kakrawe bende ande ne omonji kendo ne otong' kod jonjorego. Jogo ncho tong'o kata chief ka endi. Assistant chief ma Ugari ncha ne gitong'o. Pok omak nyithindo. E kinde romo mar arita ma ne olosi kod jodak e gwenge ma Kakrawe, romo ma ne oyuore kod apisas mag arita kwe mar ng'iyo kenge mag jiwo arita kwe. Jodak ma Kakrawe ne oywago kong Chang'a ma otimo ne gwengego kod rem mar piny owacho mar keto tesend obila machiegni kodgi kaka mokuom gigo eko ma osemiyo arita ok osebedo makare. An kaka jaduong' gweng' wanindo oko kata sani wang'o kwar ha nikech nindo waritore kendwa. Koro miya akwayo niya Kakrawe duto te onge police post. Akwayo ni giyie gimiwa kata police post achiel kende mondo konywa. Wach kong'o moro mimadho ting'nani en mokwongo tieknwa go completely nikech iyudo ka culprits gi ng'eny gi winjo mana ni ne niting'na ka kong'o kono emano nengie. Koro gima chal kamano ema kelonwa insecurity ahinya gi njaga. The crime is tied to poverty issues and it is also tied to a lot of use of drugs and drug abuse. Moses Umachiel kuom jodak gwenge ma Kakrawe wach no obila nyaka koro jiw chenro mag chachero e gwenge ma Kakrawe to ahinya e seche mag otieno. Ndalo moko ne kuo osedok piny kama ber. The last 2-3 years ne wasetwe kata moko. Almost 35 years ji nyithindo 4 gin e jela. Kato kendo all of a sudden sani kendo gino chako duogo malo. Koro wakwayo sirikal nikech OCS owacho maber ni gionge mitoka. Mitoka noter Kisumu 5 months ago. The police claim ni gari onge ma ginyalo birogo. Koro nwakwayo ni polise gi mondo mi wambe gikonywa gibedie gi gari moro mar rescue ma ginyalo birogo piyo. Rochruok mar arita kwe e gwenge ma Kakrawe bende oserocho chenrogo mag ohala kod nweng'o mamoko. Anyal bedo gi kwe e utewa kata kuonde ma wause. Karomo saa 2 to igombo na ni loro to saa 2 miloro ni ema yudo ng'ato nowa ijua kande moro oyudo pesa ne moro mondo bi onyiewi. E kinde romono mar jiwo chego mag arita kwe, oganda ne osingo mar tiyo machiegni kod tend arita kwe mar kedo kod jonjore e gwengego. Kapok sirikal okonyowa to wan ni jogweng' kata jo area magwa wabeduru motegno mondo wang'e ni jomage modak e area wa. Winfred Onyango ben ruoth ma Kojolo ma location ma Suna North ne osingo mar kedo kod jonjore e gwengego. Ji to setong' mang'eny ndi to mosewito ngimagi kobedo attack to onge. En mana ji piny nyowuok nyo chaka machiegni kendo ne gipedho jogo ma giparo ni timo timbe majoregi. Ma gnyoge makariyo ma ja ariyo go ne ari bagoro largo. Mane gima wang'eyo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ote mag leto gi kuyo